Erokamano ng'eni japuonj Lucas an bede gi dwoko kanyo modhi kawo, lakini Maxwell Magawi sani ka irange wach mar lokruok mar tim mabiro kuom jopuonje mana kaka penjo kan japuonj mokwongo iwacho ni en moro ma jonyuol mopogore kawe yo magalagala. Aparo kinde mana dongo nitie kijana moro ma pono nochako tiyo kod yedhe gima mero ji kata kobed njaga kata nyasore kamete wacho ni en moro ma kisetiyogo to ok dipandi onyalo wuok e pose magite inyalo ne inya winji tik machalo kamano. Janyuol ja wacho ni ero ini sani sechako timo timbe machalo kamano. Gima ntiere ka koro sani en riembi ok dada kodi od achiel gik mantiere kar ka kako onego bed ni loso be mpaka ne nyalo gore e kind janyuol kod nyathi kod jopuonjre. Erokamano. Aneno kokan gi paro mopogore ahinya gi japuonj gi janyuol magisewacho. Gima timore sana yani there is the dictatorial parenting ma nyathi koneno baba kata koneno mama to neno ng'ama nitie gik moko nyal share godo. Koro aparo ni the biggest challenge kae mondo wane kaka nyithindo ginyalo konyo yo mayot. You have to create an environment ma nitiere open conversation. Nyathi nigi thuolo mar nyisi gimoro amora monyalo bet ni en godo kata machande. Kik obed ni en gi paro moro ni ma kaponi baba winjo to kata kawuono ka ng'anind kae baba ang' ne chwada kaponi winjo nitie gimoro manotimore. Nikech nyalo ni seche moko makosa moro mabiro bedo maduong' mbele ka en gimoro manochako matin to ka dino fwenye chon to en gimoro mane nyalo resi. To do ka the only way mane nyalo fwenye ne mana kuom nyathini mondo wachi kata weche moko ma kalido ka nyithindo ma nyako gi nyako kata wuoyi gi wuoyi bede kanyachiel. Seche moyudo ka nyathini ni was just a victim of abuse the first instance to ne en option mar mondo wachi, lakini ka noparo kaka seche moko kaka giserelate gi janyuol ka wacho ibro chalo nade, ibro chwada, ibro tima nade. Koro ling'a to the more momedo ling the more mobedo endeared into this thing makoro chopo kuma koro nyathini ok nyal kony. To kendo another thing mabende aparo ni it's very important behavioral wise mar nyathi. Seche ma nyithindo loro kinde ma nyithindo nie school janyuol mokwongo makawo sama ng'eny gi nyathi gin jopuonje. En ma kiwuok gokinyi dhi e tich gokinyi nyathi donjo e school ang' chakre okinyi nyaka odhiambo japuonje man gi nyathini. Manyiso ni en gi more time mar understanding nyathini. Koro aparo ni kinde ma ji oloro kamae to bende onego bed ni janyuol make an effort to reach out to the teachers, especially kata in class teacher or whoever teacher is in charge. To go back at that teacher will be in a very good position to give you an update. Kaka nyathini chal. Nitie gik moko mase moko nyathi nyabedo ni ong'e pando, lakini japuonj mosenene kata dweche 3, dweche 2, dweche 4 nyalo ng'isi. So then you intervene from a point of knowledge. Hiyo ni kama kaka koro nyathina ni chal. And then moro bende maparo ni bende nyalo konyo sana. Ing'e ni chon ka nyithindo loro to ji ne limrega. Kuloro school wadhi limo waya kata wadhi limbe kadani. Seche wadhi limbe kamano nitie maybe other cousins mabende obiro. Karantie nyithi waya moko bende mano biro. So then it's time to mend and and build relationships among these children. I don't know, ingene jiwo kendo loso wat yudo kaka nyithindo moko ma seche moko nyado ka seche moko gimoro ne otimbe ne school to kodhi oromo gi nyithindo wetegi mar closer relations kata nyathi owadu moro to nyathi nyamiru moro and they're in the same age set, then at that child level or that minor level they are able to share experiences gigo mbaka. Koro kanya timo no mas timo kono close nikech timo kombas ne moro mada go mbaka man koro mechiegi koro open up and mano can be a very good healing process mar nyathi makoro kaka koro duogo bang koro duogo ot bang to koro school yawo ten ngama koro obedo exposed to other kids who are closer and then in a safer environment. Kamano japuonj Lucas iwacho ni school